nade kendo machiegni network. Ora inyanya kwa Ramogi amosu kamoro moro untie ni Yeso paki. Dwoko Nyasaye erokamano kuom bedo bari tumne at kef ka mama de chai. Intie mana round. In ge samoro chako 9, samoro 9:30, samoro 9:50. Machiegni network okinyi makawuono. Erokamano. Iyudo ka wase twak matin kata kamano pok wadhi alanda ahinya. In korka kori wakili sirkand manyuanda osekelo ber e gwenge mag Nyanza kosepodi. Nitie miluongo gi dho wagunda ni low hanging fruits. Mago no donjo chon. Berne mokwongo, the first one, en cow lemo, cow migao, kawe, picking. Winjo. Now, picking no setimore. President William Samoei Arap Ruto okwongo cow treasury. Olwake lwetu. Winjo wachno. Chako kao mach ichwako go piny rwake lwetu. Ngato nyalo bedo ni penyo ni konyo japiny. Wawe explain ni japiny yani nitie jomoko moko nyal konyo. They are too negative. Their lives they are too negative, they can't be helped. So gin gibro na tagore kamano is guaranteed. But if you want to understand, this has begun. Then kose miu the finances. To chako finance ni pogo kaluwore gi chik. Kaluwore gi chike ndi poge bunge. Ochako kao komiti mi poge. Ochako mi atade ni bedka. Ijo aino. Kori pogo tune ikale bunge titero ne bade to timore. These are the essentials. These are the engineering kaki engineer serikali. Lakini jo makia. To siko ngeni tie jo moko ma ngimagi kata kage dhie liel. Winjo nyathewa. Gin tent jo Nairobi gionge. Tent maroche gionge, tent kanisa gionge. Gin gichamo denge. Chieng' magini donje tent jo Nairobi, kata mar kanisa, kata mar jo siasa, ok gichak giwuogi. Mineno kata winjo ka Tom Ndoku winjo ka pako Jaramogi. Jaramogi nodonje siasa. Nyaka nyikwaye te pok owuoki. Lakini joma keto siko ni politics is very bad. I don't want politics. So already the basics medwaro for you to expropriate national income. Those instruments have already been given. Ose chiugi. Kuro en nani from there planning sanity mo budget. Now budget mar piny mar oganda ok tim in secret. Ema mi wacho ni makuru wadwa dhi keto ka ma wadwa timo ka mano miyo ka John Mbadi loso seche gi bende wajumbe mariek moriewre mariek mong'ere loso gi Mbadi to loso ga Tandi to loso gi fellow MPs to loso to one an bende ndachwa moro ka theko wadwa ni mondo oketie pesa no chake to no room. I expect by member of parliament Mheshimiwa Dr. James Nyamurany Kal mondo dhi oko na Tandi to wacho ni ndachwa mawuok Kombewa kochiko Maseno pokurumo mawuok Wangarot kochiko Mwalo Asembo pokurumo. Wadwa ni ketie pesa no